Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Janeno mar Chuny Onagi TV, kamoro mara maintie, arwakini machiegni, eneno kendo winjo weche manyien ma wan godo mar saa achiel okinyi, kama okwongo kawo thuond weche e yo machuok. Jo Kenya counties mopogore opogore medo kwano lal kaluwore kod lal mar stima mosebed ka ineno pacho kae. Kod jodak ma korokocho bago ng'anyo kaluwore kod muko mosebedo kadhi mbele chirono ka koro gikwayo piny owacho mondo ne kaka nyalo donjo kendo resogi e lwet achudhe. Jopiny medo ywak kaluwore kod chik mar omenda mar gana 225 ma koro ni to piny owacho osechako keto godo piny matek kaluwore kod osuru ma imedo kinde ka kinde. Mago kod mamoko mathoth jawinjo mara. Mago kod moko mathoth janeno mara kamoro mara maintie, arwakini machiegni, bed koda nyaka giko. Jasomo enan Michael Ochieng. Jo Kenya e counties mopogore opogore medo kwano lal kaluwore kod lal mar stima mosebed ka ineno pacho ka, gikwayo piny owacho mondo ne kaka nyalo resogi kaluwore kod nengo mar stima ma osene ka dhi malo pacho ka. Giwacho ni nyaka sani onge gima gisebedo ka giyudo kaluwore kod nengo mar stima ma osebedo kani malo pacho ka. Synchronized with the rains. Almost every time it rains, there's a blackout. We can't quite tell the connection between the two, but almost always when it rains, there's a blackout. The latest that happened really affected us. We lost everything that we had done for that day. Some of these things we have refrigerated them. Some of them are frozen, and when food is frozen or rather refrigerated, it goes bad, all of it. Stima ndio shida hapa Mukuru kwanje. Karibu naelekea miaka mbili na kuna shida mingi juu sometimes inaenda saa zile unaendelea na kufanya kazi. Tuseme kama majioni hivi unapata uko na customer but stima imeenda. Jana nilikuja kufanya broad run nikapata kuna stima. Nikarudi leo nimekuja asubuhi saa 2 hadi saa hii nimekaa kungoja stima. Kwa wajiwa geto tunalia kwa sababu wenyewe huwezi fanya biashara kama hii bila nare. Unaona, watu wanafaa kuangalia sahi champe, watu wanafaa kuangalia Premier League, watu wengine wamechill wanataka kuangalia movie yao. Unaona, lakini ikifika sasa unafunga biashara yako, kuna mtu Johala makorokocho bago ng'anyo kaluwore kod muko madhi mbele chiro no. Johala go wacho ni gisebedo kanyo kuom kinde mathoth ka koro to gikwayo piny owacho mondo ne kaka nyalo resogi e lwet achudhe ma koro osewuok oko ma mayo gi lobno. Giwacho ni gin kod obok duto mayango bet margi e puodho no, ka koro ni to gikwayo jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe ma iye moluor Kithure Kindike mondo ne kaka nyalo donjo kendo resogi e lwet achudhe go eko. Miaka karibu 20 na kitu niko hapa, na today in the morning tulikuta ubomoaji mkubwa sana unaendelea mahali hapa. Tumekuwa na changamoto katika hii soko kwa sababu kuna watu ambao wako hapa ambao walikuwa hapa hata wakati wa COVID na wakatolewa wakati ule, na saa hii hata mkiangalia pale juu mtaona kuna ofisi iko pale ambayo wamejenga,
na hii saba kulingana na vile tunajua ni shamba ya serikali. Sasa imekuwa imenyakuliwa na watu ambao wanaitwa makatelo. Janeno mar Chuny Onagi TV kamara mara maintie medo kwa inbed koda kakoro ntwadhi e yweyo makende tok yweyo no odugo kod weche manyien mamoko. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. An President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wa yweyo godo kaka oganda joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae machiegni kendo janeno mara. Jopiny medo ywak kalure kod chik mar omenda mar Ghana 2024 Ghana 2025. Giwacho ni ngima osebedo ka medo ridre pachoka kalure kod chik mar omenda no kakoro to gikwayo jood bura ma pachoka mondo ne kaka ginyalo rido ne jo Kenya ngima ma osebedo ka oidho pachoka. Giwacho ni kar medo nengo e chiemo ma ochuno kata mwandu ma ochuno pachoka to nengo gine kaka ginyalo medo nengo ma kamago e mwandu moko chuno ka gikwano mwandu go kaka ndawa amuna e kinde mamoko. Giwacho ni keto osuru mang'eny e mwandu mochuno dhi medo rido ngima ne oganda jo Kenya. Ndio wanapandisha shilingi moja, wanaongeza shilingi mbili, hawataki kuongea. Mimi ningeona wakae chini watusaidie wananchi kwa sababu maisha hii ataweza naye. Tusaidie ili nao Mungu awasaidie. Kidogo hivi ukisema ipande bei aki kichwa si salama. Mimi wangeniambia kama mama county tuongeze bei ya sigara. Mtu anakuwa mgonjwa. Tuongeze wazee wamama sisi ndio tunajua ile pombe umeumiza. Kazi saa zingine inakuwa ngumu usiku. Ongeza bei ya pombe. Ongeza hata ifike kule juu. Hakuna mtu ataleta shida. Na tena jiulize kwa nini hii Kenya pombe inapatikana kwa wingi lakini chakula hakuna. Enterprise in this country is through business. And one of the biggest problems we are facing now as business owners is the cost of doing business. Na wakati biashara janeno marwa oduoko ni erokamano kuom kete Chuny Onagi TV winjo weche manyien mwaloso ni mar saa achiel kete mane Chuny Onagi TV ne chendo mamoko mabiro kango molo kanyo saa 10 inichak yud weche manyien adimba jasomone enan Michael Ochieng. Oriti masani bet kod odiochieng' maber. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.